Kajiado wuok oko mar yudo thieth manono ne tuo maduong' mar wang' makinde mathoth loko ji muofu kata motis ne cataract. Kaluwore kod Dr. Belina Koth, jalony e thieth mar wang', tuoni otelo e piny mangima e loko ji mathoth muofni kendo maromo ji milion 20.5 nitiere kod midhieroni manyalo thiedhi e yor mar bero. Kata bed ni ji mathoth mayudo tuoni gin joma dongo, nyithindo bende nyalo nyuol gi tuoni. Kaluwore gi nonro mar WHO, atamalo 38 mar ji malokore muofu e pacho ka gin mikelo gi tuo mar cataract. Cataract is one of the leading causes of avoidable blindness, so we are here to do surgeries, at least to restore vision to the patients who have blindness due to cataract. So we are targeting to do 40 cataract surgeries for this season, today and tomorrow. So far we've done 16. We'll do a few more, and then the remaining we are planning to finish them tomorrow. Cataract is basically a cloud forming on the lens of the eye, and if it is not removed on time, it can lead to blindness. It's been known to be associated with old age, but again we are seeing cataract even affecting young children, below even 20 years. So, but most of the people who have showed up today are elderly people.